Serikal koro nego chieng. Kaka gibiro no. Ing'eni serikal kaka biro no to nyaka kwer gidong kamano jama. Ikwero. Serikal nyaka kwer nikech bwana didi ma Nyasaye yath tok rach. Yath ok rach bwana. Yath mari yath ichiedho go nyaka ji to ji chango. En gima ji chango. Koro gin serikal ere kata mene yath ok nyal tigo e piny. Yath isebego. Ji dwa tho. Ji biro tho. Mamanto I don't lie. Kech ang'e gima wuoye. Iwinjo. Yath osegolo ji mang'eny mabor. Ok wan kendwa. Iwinjo. Yath nogolo Bob Marley mabor. Nyaka ok en yath moko mineno nyika ng'ato neno ka ng'ato nyiewo gire moro matin koro idwa negi. Nidhi kwa babu ni babu ni chamo lum mane midwa chamo. Chamo lum to in dhano. Ichamo lum to in dhano. In be ok ing'eyo kata ni mane ipimo wiyi. Dhano mane manyalo yath ma bwana ne sirikal onego bed jok moko ma think gifikiria. Iwinjo at least mondo neni gitiyo. Iwinjo giweko walo bwana ka koro apenjo dien kata koro gima koro giloso kae ma gigoyo godo ji ndara ma koro anytime every time the same body kanta moro maduong' ma walongo dendi ji nigo kuom ji tiya gas bana kigitiga apilo bwana apilo giweni tedo wene tedo apilo gijo katlari gijo kamitede gani iluongo ne utaifa kusoma kae utawala utawale mani wajieme kaka komitede korgotis roja manogoro ne utawala makadara utawala Makadara utawala mano korgotis roja mani wachieme Makadara utawala utaliko leja pilipili mondo apilo mondo wene jo ang'owa jutedo wainde mondo tedi gapilo apilo mondo goni tiya gas ok wanyal tiyo godo ng'eni chamori ng'eni ji chich ng'eni wainde mang'eny odak Kisumo iwinjo wainde odak Kisumo mang'eny yudo ni idonjo wadwe tipenyo niya to nataka dumusas 220 kati dugi kuodho gi rieko niya ni to dumusas gigo to ok gin quality momach kiwinjo ka muindi maduoki ni mano tiwuoyo na ng'ono jatelo dot man inyalo bedo surprise Kisumo wainde no odonje chon koro wainde manokelo pilipili ji ok understand the logic behind wainde jo Kisumo ohero tiya gas koko ok wahero jo Kisumo kohero tiya gas ni gihera en gima wasedongo go wainde no odonjo chon chakre chon modonjo Kisumo apilo iwinjo apilo longo ya wang ya wuoyi ka gidwaro gima ginyalo loso mondo disperse everybody to go to various classes iwinjo to giloso gi yath mane Bob Marley gi madho mano take yath ne panado kiyudo kama ji tawe tikwaga bosa migo ka iro to iro chaka pato joka to jok iro mako mor ma penjere to bwana to ji dug mi jeti pene bwana kare walara mo bwana ini birona bwana gilos gino gi ya ma bwana kenya ni ginyaro re ginyaro bwana kodo nyalo ere ma iwe bwana yath osetero ji mabor iwinjo kendo yath gima kata kidwa no teri mabor nitie gik mang'eny mose disappoint we but yath nyalo teri kare mane overcome yath overcome